Nyakwar Ramogi Jwang' sigana mokwongo mwachako godo e mbaka oromo kae ka warango gi achiel kachiel. Mae monego bed ni warango opogore gi ma warango dhialo dho mama odiochieng' ma kawuono Nyakwar Ramogi Jwang' ma mano bedo e counties ma opogore opogore. Karango county ma Kisii, county ma Migori, county ma Kisumu, counties duto madhi bedo ka warango odiochieng' ma kawuono ni chal mar wach en mane. Odiochieng' ma kawuono kidhialo dho mama tiende nang'o ka koro bende ibago nyasi ma kamagi kuonde ma opogore opogore. To bende yangore ni odiochieng' ma kiny ema dhi bedo ka idhiale ahinya e piny Kenya kata ka nitiere e boma ma Nairobi odhi bedo kacha International Africa University ma bende dhi bedo e Nairobi ka dhi bedo kanyo ka gin gi jotelo kaachiel koda jogo molony e dhok mopogore opogore ma gidhi bedo kanyo kod jolony bende Nyakwar Ramogi Jwang' wabedo ka mondo mi wakonigi achiel kachiel kaka gidhi bedo kae ka waluwonigi Nyakwar Ramogi Jwang' odiochieng'ni ma kawuono. Wach machielo ma bende wantiere godo wadhi bedo kae ka waluwoni dhi bedo weche mopogore mago mag kedo kod yedhe mamero ji ma bende wadani mondo mi warang ni ere kaka itimo gi e counties ma opogore opogore. Wadani mondo mi warangi kendo wane gi adier ni gichopo kare. Mae apedha ni yedhe mamero ji itimo e county ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Mano kama dhi bedo kanyo ka warango ni apedha mag yedhe mamero ji moting'o nyaka kong'o moko puodhi itayo gi e yo machal nade. Jofwambo man county ma Siaya luwogi kendo wabro bedo kod ng'eyo ni gin gik mage mantiere kanyo achiel kachiel. Kamachielo Nyakwar Ramogi Jwang' ka ineno gin yiero course. Course ma kama giyiero Nyakwar Ramogi Jwang' to mae en wach matimore kotimore ahinya e county ma Kisumu e sub county ma Nyakach. Irwako kacha nya sub county Career Fair 2024. Mano timore odiochieng' ma kawuono dhi bedo kata kotimore Kengen Social Hall. Mano kochako ochakore okinyi ma kawuono saa 2 odhi rumo saa 10 mar odhiambo. Gigeto bedo kod apisas mopogore opogore, mano moting'o apisas mawuok e duolno ma ochung' ne yiero course e pacho kae, mano KUCCPS madhi bedo Nyakach odiochieng'ni ma kawuono. Mano kotel kanyakla kod Dr. John Oluoch kaachiel kod ji mamoko moting'o Bernard Ambasa ma bende dhi bedo kanyo kaka achiel kuom jogo madhi chiwo twak kaachiel koda ka jip ne jopuonjre mantiere kata manotimo penj mar klas 12 to gigeto donjo e kuonde tiegruok mago mag TVET kata mago mag mbalariany mopogore opogore. Mano dhi bedo kata ka itayo kod riwruok kanyo ni The Powerhouse CBO and Nyakach University Students Association. Mano dhi bedo kanyo okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Jwang' gidhi bedo kanyo kaachiel koda ka jogo mawuok e duolo mar HELB bende mondo ubed ane kod ng'eyo ni gin to gin gik mage ma gigeno kelo ne jopuonjre ma koro sani geto donjo e skunde mag mbalariany kata kuonde tiegruok ma opogore opogore. Mano bende ang' waluni kendo ang' wakoni kaka odhi nyime mano e kaunti ma Kisumu e alwora ma Nyakach sub county. Kamachielo Nyakwar Ramogi Jwang' kae ratiro mag nyithindo chal nade? Odiochieng' ma kawuono bende wach maliekore ma bende wan godo ka achiel kachiel. Mano en wach mowuok e kaunti ma Homa Bay kama wayudo kanyo ni migawo ma ochung' ne chenro mag nyithindo mano Children's Department mantie kaunti ma Homa Bay mano komakore kod migawo mar piny owacho ma ok mar piny owacho odiochieng' ma kawuono. Mano migawo ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Child Fund dhi bedo kanyo katiego jofwambo e weche mag kaunti ahinya mantie kaunti ma Homa Bay mano e wi kaka ginyalo konyo sirkal e konyo rito ratiro mag nyithindo. Jofwambo mar Wale Abich luwo e yo makare ka gin bende gin e tiegruok ma kamago kaka ginyalo rito ratiro mag nyithindo kata ka gitimo tije mag fwambo e counties mopogore opogore. Waluwo ni mano ng'okoni mathoth bende odiochieng'ni ma kawuono. Ma en jatend migawo mochung' ne wechego mag riwruoge saga kod ohelni matindo mano Simon Chelugui ka nentiere e kaunti ma Mombasa otelo e yawo chenro mar yawo ayanga romo makelo kanyakla riwruoge mag ohala kata cooperatives ma bende nitiere kuonde mopogore opogore kata mantiere e piny Kenya duto ka giromo e kaunti ma Mombasa odiochieng'ni ma kawuono. Joja oko luwe kendo wabiro koni kod kuku mare odiochieng'ni ma kawuono. Mano yawo romo ma kamano. Wach mar bus park ma Kisumu Nyakwar Ramogi Jwang' ma bende wamedo luwo ni kaka joka jogo mantie kaunti ma Kisumu wang'eyo jofwambo wa ok e kaunti no kendo wabiro thuolo mar ng'eyo gik mage mosebedo kata ka timore. Ing'e ni nitiere chik mogol kod doho machungo chenro mag tiyo kod bus park mano ma Molem ma bende nitiere kacha e kaunti ma Kisumu mane osechako tiyo odiochieng' manyoro. Nitie jogo geche mane donjo kar kacha, kata kamano doho ochungo chenro machalo kamano. Kawuono chenro nitiere koso chung'? Wamedo luwe kendo bro koni mathoth matimore molem odiochieng'ni ma kawuono. Mano ema kelowa e giko mar chal mar fwambo kama wantiere kar kae. Mbaka oromo jatend piny Kenya pod nitiere e kaunti ma Nakuru ka nitiere Naivasha. Wabiro koni mathoth kotenore kod limbe mare ma osebedo kacha kotimo kod rombe mosebedo kacha ka obago are nyocha mano odiochienge 2 mokalo. Kawuono ka odiochieng' mar 3 chopo ka igeno mane madhi bedo giko mare, gik mage mantiere ma wageto winjo kata neno katimore kar kanyo gi weche mamiyo jobende kor gwenge nyaka mantiere bombe mopogore opogore ma pacho kae. Ang' wakoni gi kuku mar weche manyien mag migago ka gi kacha. Kawuono chieng' tich adek wantiere kod ang'ich welo kod weche manyien mag oimore odhiambo ma kawuono. Mano ema kelowa e giko mag chal mar fwambo. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Sango. Twak mabiro kod nyawadwa Joyce Oduor, mano kotenore kod joma mine giyudo teko mathoth koso en ang'o matimore? Iwacho ni women empowerment ka omed gi teko, tiende nang'o? En teko makelo ber koso kelo achaya? Nyithindo machuo to gintiere kanye? En twak marito an bende mondo mi awinji. En twak ma odiochieng' ma kawuono ka en WCW joma nyidendi nyidens lilo ema dhi bedo e chenro ni kitayo kod Joyce Oduor to en gi nyidendi 3 ma bende dwa golo pachgi achiel kachiel. Ang' wawinjgi ane achiel kachiel. Awuok ka adhi e studio machielo ka.